Weche mamoko en ni migawo mar thieth oseloro ute thieth 12 chakre tarik 30 dwe mar adek higani nyaka sani mitudo kod ketho mar yako omenda kowuok e aguch omenda mar SHA. Jatend migawo mar thieth Aden Duale bende oyango kaontis moko 5 ma pacho ka ma ute thieth moko nitiere kod tim mar yako omenda kowuok e aguch omenda ma kamano. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. Migawo mar thieth pod dhi nyime kedo gi uledhi ma ute thieth moko ni godo mar yako omenda kowuok e aguch omenda mar SHA. Jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni chakre tarik 30 dwe mar adek higani ute thieth 12 mag piny owacho kod mag ji giwegi oselor. Tumefunga mahospitali 12 tangu tarehe 30. And these are hospitals mainly private and public that the system and the SHA forensic auditors have flagged them as facilities that are involved in serious fraud. Duale bende oyango counties moko 5 pachoka ma ute thieth moko mayudore counties go nigi tim mar yako omenda kowuok e aguch omenda mar SHA. System yetu imetambua ya kwamba hizi kaunti 5 wale wafanyabiashara hasa mahospitali ya kibinafsi ndio wanahusika sana kwa wizi ya pesa ya SHA vile walikuwa katika NHIF. Hizi kaunti 5 ni Homabay, Bungoma, Mandera, Wajir and Kisii. Jatend migawo no mar thieth ochiwo siem mager ne ute thieth go kowacho ni kata obedo ni oselorgi to nyaka kawnegi ondamo mager mar chik. And I want to tell the owners of these facilities that political parties will not help you. The social media that is not aware of the magnitude of the fraud that you have committed. One of them is Bungoma West Hospital. We have another one in Homabay. We have another one called Kerugoya Medical Center. We have another one in Mombasa. We have another one in Bungoma again called Calvary Hope Medical Center. We have another one in Nairobi. We have 5 in Mandera. And we have 4 in Wajir. Komedo lero nonro ma migawo mar thieth timo ne ute thieth ma jotuo chudo kod okumba mar thieth mar SHA, Duale wacho ni nitiere ute thieth 24 ma sani SHA timo negi nonro, ka bed migawo mar obila mar okwach kich bende nono ute thieth 250, ka bende nitiere fainde mag ute thieth ma osechwal ne apisi mar jamin buche e doho mondo chwalgi e doho. And so far, we have 24 facilities undergoing forensic audit by the SHA auditors. We have closed. SHA and Kenya Medical Practitioners Council have closed over 1,000 facilities. 30 files have been submitted to the DPP for prosecution. 18 of those facilities are before court. The DCI is investigating currently active over 250 facilities. Joyce Oduor, Ramogi TV.